ka gima en gi rach mang'eny malo ber tero jotije pinje ma nitiere rach mang'eny molo ber man tadieri mantiere nikech yudo kata ka companies malorogi mana kamedo mana mamoshimo wacho yudo ka purchasing power ni piny kabisa. Yudo ka companies gi koro machalo kaka Procter & Gamble gi oginyal uso gikedi kaka ne giuso pile but any sales or decrease sama sales ni pincha gimbe oginyal produce mang'eny koro chuno ni giloro shops gidoka mane giaye koro circulation is very important koonge to tiende ni kata kaka companies yalo uso gike gi bende bedo matek kech giuso ne jomage joma nigo bende giuso ne gi osadhi loka te joma nitie kae gi bende purchasing power koro ni piny koro omiyo en the local is not a bad thing but we have to have a balanced approach mawatime godo no to biro dong marach. Takeni pachoka unene nade nikech kata mana kit lai mag somo mabedwa timo sana no ka lai mar somo bende dhi ka lokore man watimo chon ang'eni nitiere jok mane timo CP jo KCSE e kidwa moko sani koro gilokore makata skunde mag secondary koro igolo obedo gimoro mong'ere kaka senior. Naneno kepo kikao jopuonjre madhi mbalariany nitiere japuonjre miluongo mbalariany to achone anadam na dhi e TVET mar mondo mi atiegra tije lwedo to penjo ni ka ng'ato osetiegore kar mana tije lwedo ero lwasi mar tich bende nitiere yo makare mar mondo mi en owuon obed an employer kik obed an employee nikech lwasi bende osebedo kwa ywak ni tije jotije na kembe ma osebedo ka tiyo pachoka ma ok pinje ma oko emosebedo ka dar. How about one kaka jotije pachoka mabende lwasi chalnwa nade samoro Lilian kaka jatich mabende olony bende weche mag jotije unu osebedo kukepo lwasi chal nade? Sharon kidendo gima timore sani nitiere gap bende yudo ka courses mitime campuses kata mitime universities kata mitime tertiary institutions go yudo ko gin ma jotije dwaro kata employers manyo koro gap do bende nitiere ma gima satamwa mondo kaka jinyalo mondo wariure paro ma yudo ka whatever ma ipuonje skunde go kata ipuonje universities go be dwarore sani yudo ka gap do bende inyowa koro gap ni has to be cemented by kwa keto jogi te piny mondo wang'e gima dwarore yudo ka approach mar gima itimo sani puonj mitimo opogore gi gima jotije manyo kata employers manyo koro mano bende onego bed ni wang'iyo. Mar ariyo en ni industrial parks gik machalo innovation hubs gi ma gik ma government nyalo create ma by the time jogi bedo ready for employment en ng'ama nyalo chako kata tije owuon kien entrepreneurship skills gi gima mono wapuonjo nyithindo so that by the time ng'ato tieko school ok ochuno ni nyaka ndike kichra Sharon ok ni ji te nyalo ndike ofise but the fact that ni an entrepreneurial mindset no nyalo miya chak tija moro consultancy mindset no nyalo miyo kai ngathino wa university ong'eyo ni yes ok ni ji te dhi bedo daktari anya bedo daktari yes in that particular setup mar Kenyatta National Hospital but I can also operate amba nyalo operate clinic mara because that setup osabedo mindset no osabedo part of you kida no pinje ma developed world kama ka training nyithindgi nitiere that bit of somo yes but entrepreneurship skills bende nitiere part of the curriculum no koro kanyo do ka gima doko wachien wan waketo ni jitenya kakal but bang kalo Sharon nyako ngi bende ni many years back yudo ka Nairobi University KU universities mopogore negi churn out maybe once a year graduation and once a year sani on graduation how many times 2 times moko kata 3 times matene ni nyithindo bende koro wuok mang'eny universities but gite gidwa donjo kanye companies magidwa donje ni bende waloroge because of unconducive environment matimo biashara koro yudo ka giloro companies onge nyithindo be wuok mang'eny companies madonjo bende ok dwa donjo gidhi Tanzania gidhi Uganda gidhi kuonde mapoko Rwanda ginigo koro mago yudo ka wabedo gi gap mar unemployment rate bedo malo 1.7 million Kenyans pod ni oko maonge tich mondo be ni part of that labor force koro enena gima pod medo ba kamara to bende penjo